Mano ahinya Eriko Unda kuom lipot ma bende ogolowa e piny Kenya otero kaka weche chalo e pinje mag ugwe madiere kocha. Nyakwaro mag wadhi nyime. Chenro mar ng'e gwengewa kawuono ni ochopowa nyaka e gweng' miluongo ni Sondu mantiere e kaunti ma Kisumu. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo noloso gi jodak ma Sondu kod joma nitiere kod ng'eyo mar sigand gweng'no. Mak mana ni motelo, dwaher mar yangoni ni moko kuom weche mawuok e wi nonro mar chakruok nying mar Sondu gin mago manyiso ni chakruok mar nyingni ne owuok e ayany. Wechegi samoro nyalo bedo ni dhi ataro mar dwaro mari. Nyakwar Ramogi Ajwang', mana kaka pile, kalapaplawa mar ng'e gwengewa ogolowa e kaunti ma Migori kendo olwarowa e kaunti ma Kisumu, kaunti namba 42 e gweng' ma iluongo ni Sondu, mayudore e sub kaunti ma Nyakach. Mana kamano, kopo ni isewinjo nying mar Sondu, kata obed e wer mangekono, kata obed e yo moro amora, bende isepenjori gima omiyo jogweng' nyalo tiso kar dak ni Sondu? Ere kaka nying mar Sondu nobiro e alworani machiegni? Mana kaka pile, pach jogweng' to chalo nade kotenore kod nying kata nonro mar gweng' ma gidake? Be ging'eyo gimomiyo nochak kar dagni ni Sondu? Jaduong' mane ogolo lopni niluongo ni Jaduong' Omoto. Ka Jaduong' Omoto nogolo lo, to lo kaka lo ne bedo kama, to koni ne lweny ne nitie lweny matin matin. Koro nowacho ni teruru chiro ne Sundu puotha kuchocho. Koro ma ne Sundu puothe, kar luongo ni pier puodho to luongo ni Sundu puotha. Ema nomiyo ochak Sondu ni Sondu Atela. Sondo ni an kana biro ka nawinjo ka dana luonge ni Atela. Sondo ni ne en Atela kama kane ibiro kata gi cham timiyi ring'o diere no pesa ne tin. Nying mar Sondu nobiro gi machielo nikech aora mokalo ka maduong' madhi e Lake Victoria miluongo ni River Sondu. Ma e gimomiyo ka nochak ni Sondu. Iwinjo gi iti kendo ineno gi wang'i ma ok opimni Nyakwar Moga Ajwang' paro mopogore ma jogweng' golo e wi gimomiyo iluongo gweng'ni ni Sondu. Koro we wawinj anena adier kowuok kuom jogo mane nitie ni nying mar Sondu ni nowuok kure. Nying mar Sondo kaka nochakore ne nitie misungu moro mane iluongo ni Bwana Ochocho. Bwana Ochocho ni ne en achiel kuom jorit kwe to nohero yanyo ji, nohero yanyo ji ni Sundu Meru. Koro Sundu Meru ni koro nolokore wach e dhoge ng'ato ang'ata momako to yanyo. Koro mano ema nobedo interpreted olok ni Sondu. Koro emomiyo chiro maloka kacha cha nochake ni Sondo. Chon Sondo no cover boundary marwa gi lang'o ne en ka police kendo wach lweny wach lweny no ero ema nomiyo okel boundary mar police oger kacha cha ni koro onge ng'ama a kocha ka kadho kocha biro koni, ng'ama a koni ok nyal a koni kadok dhi attack lang'o kocha. Ema nomiyo oger Sondo police station. Koro ka nochakore kamano ji odhi nyime maber kohala lokore wan gi Kisii, wan gi Lang'o, wan gi Joluo. Sondo ka nitie mana kaka ji osewacho nitie Waluya, nitie Nyakoria, nitie nyaka kabila Kuria, kabila te nitie Sondo kae. Nyakwar Ramogi Ajwang', wasewinjo nonro mar gweng' ma Sondu mana kaka oseyangnwa kod jogo mane nitie ka gweng'ni chakore. Gi sani, we wawinj ane to okang' mage mag dongruok ma gweng'ni osegoyo nyaka nochakre. Chon niluonge ni Chiro Atela nikech achako dongo Sondu ka sani an gi higni 33. Chiro kaka sani dongo sani ne ok en machon. Petrol station ma piny cha kacha ne en Osinde. Aparo ka nawaro njugu ka machielo. Ne wayudo ka mine opedho njugu piny kacha kane giuso. Sani inyalo yudo ka gin gi rak moger ma gibede. Ndara ne onge ka. Ne wan gi ndara mar buru. Sani aneno ka buru onge, nyo okelnwa lam ka. Jo Kikuyu ne biro go ohala mar wuoch, abandu to wan wang'e gi kuon. Iwinjo? Gin ne gibiro to ne gichako yawo tende. Ng'at moro ne nitie Sondu ka niluongo ni Musa. Ng'at moro ne nitie Sondu ka niluongo ni Musa. Ne en gotel moro niluongo ni Madina. Madina ne ema ne hotel Sondu ka hotel maduong' ma kichieme tiwinjo ni chieme. Then jo Kisii be ne puro rabolo ahinya. Koro gin be ne gichako biro gi rabolo ka koro gineno ka koro chiro Sondu ji osechako bire mang'eny. Omiyo mane kaka ne Sondu ochako dongore ma koro Sondu ochopo kama koro entie, mano ochopo kama koro ineno ka Sondu sani igoye lam. To en gima rach ni koro ka koro ikelo lam Sondu, to koro Sondu dwa chalo Darfur. Anyalo wacho ni ndalo mane Sondu pod ni e one county council ma Kisumu, weche mag lweny gi to ne onge. Lweny ochakore mana ka koro pogruok cha osebiro. Koro ka ae lweny ochakore ndalo ero Sondo ne dongo. Sondo ne dongo ma Sondo nobiro kabisa ma an anyalo wacho ni lwenje mobedo katikati go eko emosekelo hinyruok ni Sondo kae. Huma mar kar dak ma Sondu landore kod ang'owa? Sani to umb Sondu landore nikech Okach Bigi nowero thum moro anyalo paro ni Sondu rach asere neko. To ok en asere ma neko sani ni. Ni asere ma koro kelo Sondu ma koro Sondu ng'ere marach en mar nekni. Ma joka ka wuok kocha to gibiro gasere to gin koro gitiyo gasere maril. Sondo ni ong'ere kaka piny madhako. Kibiro Sondo ka to ok inyal koso pesa. Nikech kidhi malo Nyabondo ka tikelo rabolo, tikelo rabuon, to mano pesa. Koro ji mang'eny kata jodak gi hawo Sondo nikech Sondo ka pesa ng'enye. Kato chako ng'ere nikech jodongwa machon ema noyawo ka bucheri Sondo ka. Koro bucheri ni nomiyo Sondo ng'ere kabisa nikech kane ng'ato dwaro omo ring'o to nyaka obi mana Sondo. Kata obedo ni jodak ma Sondu kwano dongruok achiel ariyo adek ma bende tulo ma kinde ka kinde thiro. Kwayo mane ma gin go maduong' mondo mi gweng'ni kata kar dak ma Sondu obed kod chia. Wang'iuru kaka wanyalo konyo Sondu. Sondo ka wan Sondu ni piny madhako. Wan wawacho ni Sondo asai wadoge dala. Iwinjo Sondu ni e Mombasa ma Nyanza kata ma korwa koni. Ruto kobet piny ni ati nowinjo kata ng'ama spokesman mare. Oduokne wach ni jo Sondo hinyore. Okel kwe ncho biro ka to ok ochopo Sondo. Kwe biro bedo e kindwa kaka jodak ka sirikal okelo boundary molosonwa boundary ma boundary ni onyiswa ni kae kama boundary ogike. Mano kwe dhi bedo nyaka chieng'. Sondo ok onego ng'ere nikech lweny. Sondo onego ng'ere nikech ngima maber ma ji odak godo e Sondo. Omiyo nyaka miwa arita mowinjore makare Sondo. Sani ka iwinjo nying mar Sondu, amor nikech koro wan kod ng'eyo e wi nonro mare kendo gimomiyo noluong gweng'ni ni Sondu. Ka ok kamano, oritu masani. Warom juma manyien e chenro machal kod mae kuma boduogo kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo.